Ni odhi matek. Samoro iyudo ka yuto tin to dwaro to ni malo. Mar ariyo, kapo ni jalo ma wadak godo e ot ok wawinjre godo maber e yor ni yawa, ma e yutona, e donge nitie kaka wanyalo tinde mondo wachak gima ok nyal rito to manyalo rito mondo mi oriti. Koro ma miyo chuno ni ji donjo e gope mang'eny. Kaeto bas gope gi eki duog tweyowa kabisa. Nikech gowi to kidonje to iyudo ka gowi bende dhiri, wasikoni mana ni ne Oluoch ndaloni orumo. Pok ioro gimoro. Kamano. Kia wabro mayi ang'o wabro mayi. Koro dwaro ka ng'eny to yuto tin. Tema kelo eh, pressure ni. To moloyo ne dhand dichuo. Nikech dhand dichuo eh, iyudo ka in ing'iyi kaachiel ing'iyo kaachiel gi odi, jo dalau ng'iyi, ka seche mikawo nyar ng'ato ikelo, eh, en bende ok ikele kende. Wedege te koro gin wedeni. Koro gin bende dwaro ma kocha bende ng'iyi. Koro iyudo ka gigi eki dhi keto pressure mang'eny. Ng'ama dichuo be ikonowa ni ooyo nyaka iket ikruok ne ngima ma kiny. Ma dho ngere luongo ni investment. Nyaka i invest. Koro iyudo ka mondo mi iyud yuto ma, majolo ngima masani, mikony godo jomamoko gi, michak iyud moro mabathe, miloso godo ikruok, samoro bedo matek. Kaeto iyudo ka ka ionge gi yo minyalo lero godo wachni maber, kata ne min odi kata ne wuon odi, to en oneno anena ni aa, e, idhi maber to samoro ber miyudo ni itero kama chielo. Kaeto bas iyudo ka koro dondruok dhi bedo mang'eny. Ma miyo kelo pek ma koro iyudo ka ng'ato chunye dhi bedo mang'aw. Kamano. Obedo gi chuny malit. Seche ma ng'ato timo tim mar negruok ni, ok ni en gi paro maliw. En gi chuny malit modhi oumo liw mar pache cha. Ma koro iyudo kokone aa maendi koro awuog e wang' piny ni endi eh, kik achak abed ka. Kaeto oduogo ong'iyo koni to nyithinda gi kawe. Nyithinda gi biro sandore bang'e. Koro iyudo kokawo ngima maloyo ngima achiel. Kamano. Erokamano ahinya kuom lere e yo makare. Nitie gimoro ka miwacho ni kar tich kata kuonde mag tich. Iwacho ni kuonde tich gi ema oganda kawe thuolo ma malach ahinya kirango kaka gibet kata gi joutegi, anyuola.